Ramogi wana joweche mag tuke tim mar Kenya mag jotugo mag adhula e kidieny mar wakeni ma hikgi ni piny 17 dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tuke mag manyo tiko mag tuke mag piny mangima e kindgi kod tim mar piny Ethiopia. Kenya biro chako tielo mokwongo mag tukego e piny Ethiopia chieng' tich abich tarik 10 dwe manyien, kapok tielo mar ariyo obagi e pacho ka tarik 19 dwe mar abich. Jotugo duto mane ogwel oseriwore gi timno e kar timo rako ma Kasarani. Timno biro wuok e pacho ka odiechieng' makiny. Jaloch e kind Kenya kod Ethiopia biro donjo e tielo mar ang'wen kendo gibiro rakore kod jaloch e kind tim mar piny Djibouti kod Burundi. Tuke mag piny mangima ma jotugo ma hikgi nitiere 17 e kind wakeni ibiro bagi dwe mar 10 e piny mar Dominican Republic. We have everyone in camp. All the key players from the school teams are here. So we have a good team from schools, Talanta Hela, Chapadimba. So we are hoping to build a very strong team that is going to compete against Ethiopia.